Mana kisewacho atiyo gi jo chama miluongo ni Kenya National Chamber of Commerce and Industry. To wan kaka jok ma konyo jo ohala matindo mondo mi giyud chirni mag kuma giuse mwandugi. Wan wamor ahinya gi gima ne US gina jo od bura mar Amerika miluongo ni Congress notimo mar miyowa extension nikech nyaka ne ochunge higa mokalo nyaka koro sani mane extension ne wan gi kibaji ahinya nikech iyudo ka tudruok mar agoani ne konyo ji kabisa king'iyo weche mag tije, king'iyo weche mag timo ohala, king'iyo kata e weche mag konyo jowa ma jo ohalni matindo tindo mondo mi giyud chirni e pinje maoko. Koro kane extension ni obedo nokonyo ne wakawe gi mor kabisa kaka Kenya National Chamber of Commerce nikech wiyudo ka nyaka ne chake mana kaka wendo mantiere Isaac osewacho higa mar 2000 yudo ka gine nosakonyo ji kabisa nikech king'iyo tije mag jowere matindo kaka ing'eyo maler ni Kenya ka weche mag tije sani nitiere piny. Koro yudo ka jok manondiki e kembni mane loso mwandu ma itere pinje mag Amerika nowito tijegi nikech koro Amerika nochungo gini bang' kinde matin. Koro dweche manochungego yudo ka tije nodok chien kabisa ne rowere niwa. Then mar ariyo iyudo ka nikech ne jowa access ama ne yudo ne donje chiro ni gi oshuru mapiny ma iluongo ni duty free. Koro iyudo ka mwandu mang'eny mane dhi oko ne dhi Amerika sana. Mana kisewacho iyudo ka kaka last year ne wauso karibu milion 60.6 mano mwandu mane watero oko mane watero Amerika. Koro iyudo ka jok mane loso ne chiro ni nochako bedo gi kibaji ahinya nikech koro mwandni mane giloso mane itero Amerika koro gimanyo to koro wachom godo kune. Koro extension ni dhi konyo kendo e weche ni mag open yaw kendo chiro machielo ama chiro ni mondo mi jo access. Then mar adek iyudo ka Kenya kata ne pok wabedo gi extension ni nwasebedo kwa negotiate kata wawuoyo gi jo Amerika mondo mi wa negotiate kodgi gima waluongo ni free trade agreement. Free trade agreement en matiende ni koro pinje ariyo biro winjore niya mondo mi wacho ohala e kindwa mag kaka wadatimo ohala. Koro weche mag ushuru, weche mag movement ama wuoth mag mwandu mwaterogi kod weche machielo. Koro yudo ka Kenya nosechako negotiation ama nosechako wuoyo gi Amerika mondo mi wasign kodgi ama wabed kodgi gi winjruok mar free trade agreement mano luongo ni STIPA ama Strategic Trade and Investment Partnership Agreement. To mano yudo ka ne pok okal. Koro kane pok okale koro ne wan e kinde akirikiki kiwacho ni STIPA ni ama agreement ma watemo negotiate ni pok okal to AGOA be nobedo terminated after kane period manomiwa noserumo. Koro extension ni omiyowa kendo teko kaka Kenya nikech koro wa negotiate machielo cha to ma be wadhi go mbele. Koro yudo ka mano okonyo ahinya ama okelo gimiluongo ni stability ama omiyo jo ohala teku moro mondo wagoyo mos ahinya kanyo.